Kawadhi meneja tenmiga Omar Arita Kipchumba Murkomen ojiwa pisas magarita mondo nyuak oganda e chenro mag jiwo arita kwe e pacho ka. Murkomen mane loso e kaunti ma Nyamira kama norome koda pisas magarita onyiso ruodhi jolupgi koda pisas mamoko mondo bed kod ng'iyo mar yore nyasi mag oganda mondo giyud thuolo mar twak kamoro achiel kod jogweng' e ng'eyo midhiero ma gikaloe kod kaka arita kwe inyalo ridi. Moko wa pisas mane ochopo e romo ma kamano ochiwo ywak gi ewi achiedh nade momakogi ma mondo gitiyo tijegi e yo makare ka gidwaro mondo sirikal okonygi e yudo apise makare chenro mag wuoth e kind weche mamoko. In your security meetings, involve mtu ya boda boda, involve matatu association, involve student leaders, involve mama mboga, call them for meetings. Kama mnaona mambo ya boda boda imewasumbua, ita officials yao, mwambie ndugu zangu, tungeweza fanya hii kazi namna gani? Community policing is a daily. You cannot be an OCS, umekuja kujifungia police station, ati umekuja kazi ya askari. Ati umekuwa upale hata ujui, hujawahi enda harusi, mazishi, hujaenda kanisa, hujaenda nini, utembei in the community. You don't even know people. You don't even know who is the key strategic persons in your community. Let the government consider us and build for us officers which are representable and they represent the face of the government. In mobility, you find that in that area of West Division, there's only one vehicle flying in that area. And the vehicle itself, ni ile tumekuwa issued now kama watu has to. Unakuta the station that is near to me, Manga Police Station, sijini miaka miwili sasa hiyo Manga Police Station hakuna gari.